moko opogore ka koro ka une dero kanyo kiketo cham tie kata ka en oyieyo kata ka en idho malo nitie gigo moket kata kaka inyalo chike kata tame chopo e iye kanyo. Gigi mantiere sani ka waneno nyalo bedo ni wan gi dero manyien kata deche manyien to deche manyien gi bende pod giluwo mise manokete dero mano manyaluo machon manoneno kinde ka. Koro king'iyo ndalo machon deche aina mane wan go chon nineno otwang' gi kete mane twang'o gi gono. To gima ne watimo chon en ni kigolo cham e puodho kata pok otwo maber tidhi ikete dero. Ing'e ni yamo goye kalo iye kanyo ka ne nitie pi mane pod gin go to gimedo mana tuo. Mane rieko mane jogewa machon tiyo godo makata igolo bando ko otwo maber ahinya pod onya medo tuo ka en e dero. To deche manyasani be pod iyudo ka gima duong' ma wanyiso japur ni sami igero dero manyasani namba achiel iting'e malo ok obed machiegni gi lo ahinya. Kaber to mita achiel kata okalo mita achiel matin. To tiende tiendege mochungi idhi iketo mabati aluorane kama moume kang'iyo piny mako onge kako yie nyalo idho gi e tiendegego mondo donje iye malo. Koro apani mago gik ma wasetimo kata mana samples kuonde mopogore mondo ji one kaka inyalo ger kar keno masani awach ni dero ma modern kiwe mekwa machon ka. To be kata kore be igo bao tiyudo ka ntiere gap moko madong' ma pod onyalo yueyo cham ka nie iye kanyo to pod yueyo matin. Ko mago gik ma apani ka wadhi keno manyasani wasebet ka wacho gi jothurwa maber ahinya. Erokamano ahinya. Kaunti ma Kisumu antie kanyo kod Roy Odawa. Roy, jopur nego tim ang'o mondo mi ohepa obadhono mano mar dhier e kinde mantiere sani? Ng'ato wacho ni ok anyal kungo to ahinyora. Erokamano. Mondo jopur ohep dhier masani ma wacho ni koro ok onyal kungo to ahinyre ni en ni mana kaka nawacho